Authority ka wafuambo kendo wayudo rieko ma sirikal dwaro kata ma sirikal paro mondo wanyiso oganda. Kendo ane komiti matimo tiegruok ne jopiny nyono kitae ma wadhi kuonde ka kuonde ka wapuonjo ji ni to paro ma chik wacho kama to unu paro nang'o mondo wadwok ne sirikal wach ni ma to jopiny ok oyie godo to ma to ber gi yore makamano. Kendo pod ane komiti machielo no mang'iyo ok osuru kende to kata mana pesa mar piny iluongo ni public finance, kata obed pesa ma jo county tiyo godo kata sirikal maduong' public finance. Asebedo kanyo higni madhi 20 sani kendo bende asebedo jakom ne ndalo buora. Aeto kochopo seche moko mantie wach moro ma chando piny mar osuru midwa ng'ade rieko, timno bende antie kendo iluongowa mondo wapim kaka wanyalo konyo wachno kata mondo warie wachno kata mar konyo kwero sirikal ni kato udwa dhi marach ahinya ne jopiny. Koro mago achiel kuom osuru. To kakoro chopo kar ohala kata kuom jogo matimo business gi kanyo bende antiere kuom ng'ado rieko e yore mag ohala. To kawe mano wan kod gimiluongo ni yore mag ng'iyo gik mabiro nyime manyalo konyo kendo gero piny mondo bende wanyis ji ni to sirikal gini biro ng'ieuru maber. Aeto nono buge bende atimo auditing. Thank you. Donge mano romo? Mane luongo ni Bishop. Koro ng'iyo nyime kanyo bende roho nyachiki mondo ine. Kabisa. Kech ileme ok idhi afua. Amor ahinya kuom loso thuolo kodwa mbaka. En mor mara ichopo kae. Nwago mbaka kato ne ntiere mbaka madhi mbele. Ja ohala Seth ywak ni ntiere jo ono mwandu kata hookers. Masa moro chung' mane dhodukni gi ka uso gima gin giuso e ot gito gichulo osuru to jogi onge gima ochulo. Gen ywak mano pedho ka. Un joma kawo paro kendo duoko ne sirikal kendo ng'ado rieko. Buse winjo weche makamagi. To matimore nang'o? Mano wasewinjo mang'eny. Mak mana osuru mabiro nyime ka jopiny jothurwa. Ng'wech kendo yamo oloko. Swane mathoth. Nyaka joma uso gik mathindo go oseket yo manyien ma mbui dhi makogi mondo ng'ato ka ng'ato maloko ohala okeli osuru kata tin to en bende okeli mamare, mondo kaka jo ohala moko ywak ni ji uso gi oko to mayo wa ohala to wan to wachulo license gi to gichul. Mbui mabiro nyime dhi makogi. Sirikal sani Kenya Revenue Authority ni kod plan kod gimiluongo ni usuru mashinani. Usuru mashinani dhi kelo agents kata jochung' ne konyo johelni mathindo maloko ohala kuonde matindo e corners mopogore opogore mondo gichul gimiluongo ni usuru mamargi, usuru mashinani. Koro gino biro jomadwa. Obiro karang'o? Samoro June kae no nyalo bidi poko biro. Koro ka penjo ene wang' yo. Iwe an mami thuolo. Ene wang' yo. Na koro ichache matin. Koro an matai. Nyakoro mga joang winjo kanyo mane en paro mogol gi Bishop Erastus wacho ni nitiere ushuru mashinani mantiere. Wadhi e kaunti ya Migori awinje ni to jopiny wacho ang'o kotenore kod chudo mag osuru. Be ging'eyo to be gichulo osuru? Wadhi e kaunti ya Migori. Inga iluongo ni Kaliso Molonduru. An ja ohala matimo businesses matindo kendo awuok e kaunti ma Migori, sub county ma Suna West. An kaka Kalisa mor kod gima sirikal ogolo sani kendo wacho ni ji duto ma yuto gi nok mayudo pesa ma 30,000 kadok piny
ogolnegi osuru. Ma to adiera okelo fuong'ruok ne jok mane nigi pek ma samoro yudo pesa mathin to pod ikawo osuru kuome, kendo koro gin gi fuong'ruok maduong'. To gima akwayo kendo sirikal ni mondo mi otere nyaka piny, nikech nitiere jo ohala moko ma bende nwang'o pes matindo tindo to pod ing'ado osuru. Koro nwakwayo sirikal mondo mi gi consider, ging'i kendo jo ohala ma bende nwang'o pes matindo tindo to pod nwang'o osuru. Kasto ne akwayo kendo sirikal